Jokanyo mag duond bura mar ODM osechako mole boma ma Mombasa ne nyasi madhialo higni 20 nyaka ne chak chamano. Jotend ODM kod jopiny igeno ni viporo wach ewi okenge mag tego ODM kod yiero gai manyien ma bang' tho mar manen jatend ODM Raila Odinga e kor dwe mokalo. Watudore gi jafwambo marwa Joja Oko mantiere Mombasa mondo mi waler ewi gino madhi nyime gi e thuolo ni. Joja Oko, kinyalo nyisowa en ang'o madhi nyime gi e thuolo ni, to jokanyo marom nade mosechopo? Joja Oko, kinyalo winja, thuolo en mari, nyalo nyisowa gima dhi nyime sani e romo mar jotend ODM. Erokamano ahinya, awinji kowuok e kaunti ma Mombasa. Koko nitiere matin, mak mana ni wantiere e alap ma Mangina Waterfront, mano e kaunti ma Mombasa, kuma ichan bagie nyasi mar yango higni 20 mag duond buch ODM mabro chakore e odiochieng' makiny kadhi nyime nyaka odiochieng' mar chieng' Ngeso. Koro kama wantiere ni waseneno ka jotelo mopogore opogore osebiro kaendi kendo osetemo wuotho ka ging'iyo ikruok mantiere. Adier makende ni kwang'iyo to neno ka nitiere oganda mosechopo kaendi, moko osewuok e tunge piny mopogore opogore mar chopo kaendi ka giikore ne nyasi ma ichan chaki e odiochieng' makiny kadhi nyime nyaka chieng' Ngeso. Awane gi moko kuomgi kaendi mondo onyisa ane ni to ikruok mane ma gintiere godo e alap ni ma Mangina. Chakna chaka gi nyingi to inyisa ni to ang'o mokeli ka odiochieng' ma kawuono. The best kendo abiro kai for occasion first for ODM kendo warwako jite Mombasa kai kendo kaka for the youth specifically kiny wan gi concert maduong', wan gi engagement maduong', wabed ready, wa engage soberly about the future of ODM party, kaka wanyalo dhi mbele. Above all kai wadwa biro kwa celebrate ODM kende, wa celebrate nyaka baba manowewa kabisa for living a very strong party e Kenya te, River Nile, north of Limpopo, and Kamora Mora Kenya te. Jiteo feel safe. This is the safest county in East and Central Africa. Mombasa, the only place at the sea level. Erukamano. Nyaka sani neno ka ikruok chal nade kato ginang'o gini migeno winjo e twak midhi tim gi jotelo kwa yango higni 20 mar duond buch ODM. Kaka ineno ka so far so good. Kendo ji owuok pande Kenya osechako donjo iye ka. To twak wadwa winjo kabisa. Ere kaka from 20 wanyalo brugo kendo wa celebrate ODM at 40 years. Ere kaka wanya maintain another years now to come, and even anniversary of 10 years strong kaka wantie. The kendo twak madwa winjo inclusion of the youth in the party leadership. These are the magi architects ma today gi makin. Ere kaka gidhi bedo included in the part of the youth. Kaka wadhi bedo yuarruok labda ng'ani dwaro ma ere kaka leaders wa, which mechanism ginyadhi tiyogo maber mondo giket party, the youth owinji, women league owinji, and even the veterans at large. Yeah. Again pod obro tu machigne nya chakna chaka gi nyingi tinyisa ni tiwuok kanye to ang'o mokeli odiochieng' ma kawuono. Erokamano gi nyinga an Baby Hildegard Owenga. An Homa Bay Town constituency an jakom mar chama mar ODM. Nyisa ni to uchopo kae mokwongo nuwuok Homa Bay karang'o to uchopo ka sadi to uneno ka ikruok chal nade sufa? Ne wawuok Homa Bay kar sa 6 nyoro ka wabiro matek ka walawo mondo kik sa yombwa. Awachopo ka kar sa 1 gokinyi ka waikore ni nyasi modiochieng' mwabiro chako kiny. Wabiro chuth kendo waikore wabiro wang' sa. Ang'o gene mugeno winjo to chutho kwang'iyo ni sani koro duond bura mar ODM yango higni 12 nyaka ne ochakre? Awagombo mana winjo kaka jotendwa modong' e siasa ka iwacho ni there is no vacuum, kata ka baba njowewa already jo NEC oseyiero ng'ama biro kawo kare ma en Senator Oburu Odinga to kod Odiso Nyawang'aya, the governor ma Homa Bay Town Homa Bay County 047 biro tayonwa chama maber. Koro nikech gintiere to jotelo moko bende nitie, wageno ni chama biro medo bedo motegno ka wariwore kaka jokanyanam. Dineno duond bura mar ODM chal nade kwang'iyo thuolo mar telo to chutho ne joma mine. Wang'e ni kaunti ma Homa Bay en achiel kuom counties motelie gi joma mine. Ineno ka duond bura mar ODM oketo mine e ong'ala mane? Duond bura mar ODM oketo mine ong'ala mamalo kabisa, kendo kaka iyudo ni sani governors mang'eny
nie telo mar governorship e Kenya kaeri. Koro Homa Bay kaka chiel kuom mine motelna gi governor ma en Gladys Atieno Nyasuna Wanga, wahero mondo mine mobiro ka kaka women leaders wabiro winjo twak kaka gibiro keto mondo mine odonje chama motegno kendo 2/3 gender rule chande mine odonje mang'eny kaka mine nie governorship. Wang'eyo ni kapok ne migosi Raila Odinga owito ngimane en mano onego bed ni obedo wendo mogwel kata kaka jatend duond bura, to koro ma koro timore ka koro nosewito ngimane kendo koro ma chal ni koro e romo maduong' mar ODM ma koro dwa timore ka koro migosi Raila Odinga onge. Akia ni en ang'o ma diher ni jotelo olosie to chutho kwa ng'eyo ni sani koro mane en jatend duond buch ODM mano migosi Raila Odinga koro nosenindo. En kuyo ne wan nikech jatendwa manochako chama mar party wa mar ODM osenindo kendo wewa at a very wrong time. Ne wageno ni mondo obede mondo one kaka wa celebrate ODM at 20 to nikech onge gima dwa tim nikech mano chenro mar Nyasaye. Agwambo sewewa gimwa nyalo wacho onge to wabiro mana medo dhi mbele nikech nyocho wewa kong'isowa ni chama motegno en ODM kendo noseng'isowa ni riwruokwa e tekowa wabed jomo herore kendo wabed united. Koro mane gima wan bedo wakwa jotendwa ni mondo med bedo gono kaka wabiro ka mane gospel mwadwa biro wero ni chama en ODM kendo en chama motegno kendo ang'eyo ni wabiro medo tege kata bedi babo osedhi to nyowe waka osenyono piny motegno wan bende wabiro bedo jo motegno bang'e kendo kwe manolando cha unity manolando cha wabiro medo lando kabisa e celebration ma wan godo chakre kinyne. Ayude ng'at machielo suda kae tinyisa ni to ang'o ma diher wacho ka koro wahingo higni 20 mag duond buch ODM e kaunti ma Mombasa kata nyisa ni iwuok kanye. Erokamano. Nyinga iluonga ni Ben Maina. Maina en deputy chairman Homa Bay sub county. Gima daher mar wacho wan kod kuyo makende kaluwore gi tho manyo babo tho wewago. Gima wadwa wacho ni wadwa nyiso Kenya nzima ni ODM pod en ODM kata baba onge kata baba nitie. Kendo wadwa medo jiwo tego, wadwa medo tego chama wa mar ODM e kiwango mamalo. Mano emomiyo wabiro ka kaka joka Nyarath mondo mi piny gi maong'eni ODM pod en ODM. Wang'eni chenro mane ntiere bende ne en mar rwako jo chama moko bende mondo mi obi e nyasi ma kamae. Akia ni bende igomb bedo kod gombo ni mondo mi jok mantiere sani be onego bed ni no invite duond buche mamoko koso beda maru kaka jo ODM. E seche ma wantiere kani wamor gi chama mora mora madwa biro gombo neno ODM at 20 kaka timore celebration ma wantiere go Mombasa kaka wuono kendo wawacho ni baba kanyoche owewa to nyocho owewa e lwedo maber owe jotende duto te manyoche gintiere go nyocho kawo moweyo kanie serikal eka wan bende kaka wan inchi modong wan be wamor ni baba owewa ka wan e serikal omiyo warwako jowa duto te chama mora mora mane Kenya ka mora mora kendo warwako gi ODM fully ni mondo gidonje ODM e kiwango mora mora ma ginyalo donjo go warwako ji duto te e ODM mondo ODM obed motegno kaka nyo en chon. Erokamano wayudo ng'at machielo chaka gi nyingi tinyisa ni iwuok kanye to ineno ka sofa ineno ka chenro chal nade. Kuom nyinga iluonga ni Charles Aduogo, jomong'e maber luonga ni the CJ Aduogo. CJ Aduogo en jakom mar ODM Kisumu West Constituency, dala Kamarosa Kinyi Buyu dwa sidhercha kaka sadhi orito. Sasa ni Kisumu nuwuok sadi to nyaka gi sane uneno ka chenro chal nade kata ang'o mu expect e romo madhi timore kiny. Ne wawuok nyoro ka nwabiro gi mash power, ne wawinjore nego be ne wawuok sa 10, gari nolewo kaluwore kod jam mane ntiere yo, omiyo ne wawuok Kisumu sa 1, wachope dala mar Mombasa sa 5 odiochieng' ma kawuono. Ka wachope Mama Ngina grounds ka wayudo ka chenro lich tweta ma kaka kony onge ng'ata mantiere dala. Kineno dala mar Mombasa chakre town kidhi ten mana wach mar ODM celebrations at 20 mantiere dala mar Mombasa. Omiyo chenro ni e wang'e kendo king'iyo tung' kocha bada koracham gik moko itweyo, bada korachich dhano wuotho bases nitiere ji chiemo, kila chiemo bende nitie. Kidonjo tie nam kocha ji ng'ado gi feri dok loka cha madonjo bende donjo. Omiyo ka podin chien podin dala wakwe ni kapo ni gari nyalo lewi idh ndege wach tuk weri godo bigi ndege nikech koro gini tek kaka tim onge. Nyikwanya nam Ajwang' ng'ata man Kisumo loruru duka biuru dala mar Mombasa nikech kae ndi warwako welo duto te okodeo ni japati mane nikech ODM at 20 onge party mora mora East and Central Africa kata nyaka Afrika mangima mana ANC kende monyalo pimo gi ODM. Mose kao 20 years kane baba jakom Amolo rito. Omiyo ke uluoro baba jakom kata kama osenindeno. Wawacho ni baba alive kata baba gone
baba pod pek kata Amolo pod pek APP. Omiyo adwa ni mondo negi wangu chenro duto te nyaka chieng' tarik 16 mabiro tieko chenro e dala ma Mombasa ka wado kunde wae. Ang'o ma diher gombo mondo mi jotelo losie kiny to chutho mago masani koro mako duond bura mar ODM? Twak mage mu expect winjo eromo makama. Namba 1 twak maduong' ma gombo winjo ka koro baba onge nikech noyudo ka baba en jakisera kendo nowuotho kamoro amora. Achiel mar oganda ma jatelo mora ma wuoyo gima mondo wach mokwongo na achiel mar oganda. Namba 2 waneno kaka yiero osetimore ma Tanzania, wang'eni kiny yiero machiegni dhi timore Uganda, gik matimore kuondego kwadwar. Gima duong' ma wadwaro en kwe e dalawa ma Kenya ka. Okodewore ng'ama dwaro chung'e kom mane. Kija pati machielo lumana pati nito dhawe mawawe. Pati mabro yombo duto te wan jo Kenya mondo warit dalawa madala Kenya kik waketh Kenya. Baba Raila Amolo Odinga kitaka onge, en a father of democracy. Waluongo ni enigma. Onge ng'ama nyalo pim gi Baba Raila Amolo Odinga kama nitie. Nyoro natero jokogalo dala opoda mu neno kaka jokogalo ne chal ane mana telo negi. Welo duto te poda kuwayo ng'atang'ata kata kido wuok Mombasa. Goch nan kech kapo kikadho Kisian ane mibro ida ka jakom mar party ane manyisi yo madhi opoda ka baba. Omiyo chenro duto te nie wang'e nyaka chop sani. To wayudo ka Mombasa liet mataka unena dala kuno kaka chalo ni ao bei wedha jodalawa. Kata na marwako piny adhi golo ka chopo mbele kan kech liet medore kaka sadhi. Ero kamano. Mana nya wawinjare dwar ni mamene kaendi chakna gi nyingi tinyisa ni to ang'o mi expect eromo makamae. Erokamano an Clarice Awuoro Uma Homa Bay kendo an jakom mar mine Homa Bay Town Constituency. Wabire eromo mar celebration mar 20th ODM Mombasa ka. Celebration kiny chakore officially kiny to wan kaka johera mag party. Immediately mane wachako wuoth wasechako celebration. Kendo waneno ka luora ber, wamor godo, wan kama ber kendo wapuoyo log tich manotelo negini. Wan kaka mine ma jo ODM, wa expect mondo wane gigo mabeyo mosechanwa. To wan gi yie kendo wan gi chira inya ni gik mwadhi winjo ka gin gigo madhi tero wa mbele. Mana kaka jakom marwa mosenindo Baba Raila Amolo Odinga noweyo chenro maber kendo noweyo koseketo strategies maber. Omiyo wan gi chirni gima romo madhi bedo kawuono dhi mana tego wa kendo wadhi ng'eyo chenro mantie madhi miyo party wadhi mbele kaka nyocha en chon. Jomoko mawinjo ka wacho ni chalni ODM koro sani chalni pogruok moro nitiere. Akia ni in kaka jakanyo no bineno ka nitiere pogruok moro amora, to ka pogruok nitie iparo ni onego bed ni gitiyo gi thuolo ni mar kelo jotelo duto kanyakla kosineno nade? Erokamane e ODM onge pogruok mantiere mwanyalo wacho nikech kama jotelo nitie ginyalo bedo gi different ideas to ken pogruok kaki wacho nikeche mana kaka wan wang'eyo ni onge vacuum mantiere. Party leader wa emano osetho to party leadership osebedo field. One right now one gi leader marwa Dr. Oburu Odinga. Mano is our party leader. One called national chair marwa Governor Marwa, Her Excellency Gladys Nyasuna Wanga is the party chairperson mar national. Omiyo waneno ni onge pogruok moro nikech management iko sawa, leadership iko sawa. Onge kamoro madwa wach ni baba to kane poko yiero kama no seketo gik moko wang'e te. Omiyo paro manyalo bedo to mano is normal. Onge pogruok e siasa. Erokamano owuok kodi gi nyingi. Erokamano gi nyinga iluonga ni Peter Patel. Peter Patel awuok Kisumu West, Kisumu County, kamoriti gi Excellency Rosa Kinyibuyu. Adwana wach na wuoyo ka elo jende. Awinjo kaka jowa mag mainstream osewuoyo, women bende osewuoyo. Awuoyo ka elo yudhe kaka jogo manoyier kaka joma tindo e chama mar ODM. Kaka wang'eyo ni chama mar ODM e chama man kod teko moluoro chembe duto manitiere Kenya kanyaka ne chaki oromo higni 20 maka wuono wa celebrate Mombasa ka. Adwana wach ni gima chunya geno kaka joma tindo en ni jok madongo madwa wuoyo kaka wuono plus wan wa joma tindo mobiro kamiyudo thuolo madwa wuoyo on behalf joma modong. Ikruok mane ma wan go mar gero party mar mondo mi 20 obed with other 20s. Tieng mabiru chien kaka Raila Amolo Odinga no kedo ne gini mochopo kaka wuono. How ready are we as young people? By the time Raila was a young person as we, no kedo ne Kenya kama there are a lot of things mukelo ka mawanyalo neno ka wuono. So it's our mandate as young people to come up with new idea, new strategies manyalo miyo party or stay strong kako sebe. Iluonga ne Kalia Jasper, ODM Youth Leader Masuba North. Anamor ka wuono. Erokamano yejo jaoko kuom report majaber makamano ka wageno yudo mathoth e weche manyien mabiro ka wadhi nyime